Oloyo lweny, Yesu oloyo lweny, anayieni Yesu nigi teko. Oloyo lweny, Yesu oloyo lweny, anayieni Yesu nigi teko. Amina seloya, ngema changi lunch. Ochunga kedo, Yesu kedo. Analo, baba kedo. Amosi ni misawa janeno mar Lolwe TV, janeno mar Duond Mine, en otieno maber mar tich adek, ka bende adwani kawuono wago mbaka kod jathum marahuma. Mabende adhi miyo thuolo mar nyisowa nyinge kaluwore kod organization mochako miluongo ni Charitable Foundation. Odhi nyisowa ngimane kaka osebet, gimomiyo ochopo ka, gino manobet piny moparo ni mondo we achak gimiluongo ni Charity Foundation, mabende en CEO kata jatelo maduong' mataye. Arwakini machiegni chenro mar Duond Mine odiochieng' ma kawuono, amor mar neni, awinji ga awinja lakini ruoth nopango kawuono nyaka warom mondo watwage wang' jowi marwa mar Lolwe. Adwani nyisna joneno mag Lolwe TV, nyingi, in ng'a, iya kanye, itimo ang'o? Bang' mano wadhi go mbaka mathoth. Erokamano, mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom timona thuolo momiyo chopo ka kaachiel kod Pauline. Erokamano miya thuoloni. Nyinga iluongo ni Christine Otieno, kata kihero Yesu Nyale. Anyasembo Kanyigoro Masaradidi. Atedo asembo Kolalaram. Ang'amo kwahero Yesu. Duto kuom duto, Nyasaye en jawar mar chunya. Koso Yesu en jawar mar chunya. Amen. Mana kaka janeno mar Lolwe TV, wendo ma kawuono wan godo e studio odiochieng' otieno ma kawuono iluongo ni Christine Otieno, ma bende en jawer mari. Ageno ni sewinjo wendene mopogore opogore, kendo daend mar nyisi ni kidhi e YouTube kacha many Christine Otieno, subscribe, comment mondo wamiyeuru likes mondo wach Nyasaye odhi mbele. Adhi bedo chata chenro mari Pauline oyudo, arwakoni machiegni uru. Christine, yes. Erokamano kuom miyowa chiemb chunya, winjo mana ka Yesu Nyale chien kacha. Kamano. Lakini odiochieng' ma kawuono wadhi go mbaka mathoth, ka bende wadhi medo makeni mag thum. Adwani mondo inyisa ni ngimani osechalo nade chien kucho kaka Christine, nikech ji mang'eny okia ni Christine en ng'a, ochopo kunade. Gineni mana e social media, gineni mana e wang' jowi, giwinji mana e radio. Christine ngimane osechalo nade chien kucho mondo michopo odiochieng' ma kawuono. Erokamano, mokwongo agone Nyasaye erokamano podi kaka nawacho chien kacha. Ka ok ng'wono mar Nyasaye, samoro dikoro kachopo kama chopeni. To nikech ng'wono mar Nyasaye, Nyasaye otimona maber machopo. Awuok, nitie moro macho ni Nyasaye golo ng'ato e pidh tuodo toketo kama chielo. An janeno Nyasaye nyalo golo ng'ato from nothing to something. Kuwuok nono to keto bedo gi gimoro, kata bedo kamoro. Sorry, kata ong'eyore. Nikech kana onyuola ok nang'eyo ni anyalo bet dhano. Kalure kech an onyuola e family mar jauchiel. To odwa kanyo, ing'eyo kaka tabu bedega e udi. Nitie tabu manodonjo e odwa, manomiyo mama noweya ka jadweche auchiel. Nyathi ma jadweche aboro, nyathi jadweche aboro ing'e norom nade, otin sana. Pod nyathi madhoth, okia gimoro amora. Kata ka hiyo hali na chandruok maber. Kendo dhako mawe nyathine, samoro ok en herone, to lit. Kapo nitie kaka inyalo ting'o nyathini mondo idhigo, kaw nyathino mondo idhigo. Nani mama na nochopo kama nonyisa ni nyathina naweyi lakini ok ne herona. Dine en herona, nahero mondo mi akawi adhi kodi. Nikech nochopo kama koro aneno ka nitiere pek maneno mang'eny sana. To gi ng'wono mar Nyasaye nadak gi dawa. Dawa no ema opidha machopo dhano. Mama moduogo ka ja klas auchiel. Ok nang'e ni en mama na. Koro ing'e ni ng'ato ok nyal wuok awuoka kamoro to wacho ni an mamau. To ok inene ga, an dayo cham nang'iyo godo. Nyaka keti piny manyisi. Yes. Koro an onge, yani unyisa ni yana po kama mama obiro nyisa ni mano mama, notama ng'eye yawa. Kabisa. An ang'eyo mama ni en mamawa kasenyuolo nyathina mokwongo. Koro kaparo ni nowach ni macha ne en mamawa. Kech kana awinjo chungu mar nyuol. Kanya mana achako wacho ni okay, ka en mamawa kara meru.
Nikech onge ng'achielo ok nyal kawo ng'at moro miketo bed mamau. Mama yudo dichiel. To en nogo moting'o dweche 9. Oting'o dweche 9 to onge machielo manyalo ting'i kendo. Koro nadok wa reconcile wachako bedo koro e gine e good terms. Mabe koro kata kana otho ng'ama nochiegni go ne en an. Kendo agone Nyasaye erokamano ni ok ne en hero ne to be ok no oweyowa kama ne wan e marach. Ing'e ni chupan kama ka ng'ato pimona wach mar mama to aneno ni an mama ne ok ne dwara nikech achamo ndim gi kuon, chumvi gi kuon. Ing'e chumvi gi kuon? Ochopo kama kanoweya an ga galama moro e denda ka ma seche moko inyalo ga penjo nang'o. Ineno lweta ni? To ineno ka ogipogore. Mae namol kama. Koro kana mol to nitiere owadwa manoweya godo. Mane dawa oweya go. Ong'ada kama. Yani wachna namol to en opuro. Koro ing'e ni mano mama na ne onge. Koro ing'e ni dawach ni dine mama ne bedie samoro ok dine abedo gi mano. To korso ka dine ok Nyasaye to dine ong'ado kata wiya dine atho. To koro gi ng'wono mar Nyasaye ema wacho ni an gima an nikech ng'wono mar Nyasaye. To ma bende wacho ni ya kisomo Jeremia 33:3 no Jeremia 33:3 yes. In Jeremia luonga to nanyisi nyaka weche duto mopondo mane ok ing'eyo. Adongo e Kristo gi dawa ne en ja duond warruok kod chang. Koro an kana adongo to nadongo ka ng'eyo ni Nyasaye en kila kitu. Yani ka weche ber Nyasaye, ka weche rach Nyasaye, yani Nyasaye an mane ka ang'eyo e ngimana madongo go. Koro katika hiyo hali e maisha mara madongo godo en maisha mar tabu. To i tabu no nang'e nitie Nyasaye manyalo golo ng'ato tabu no to keto kama chielo. Christine kani chako neno lwet Nyasaye ka koro chako tiyo kuom bedo ni ne thagruok mane kale te idong' gi dau ithagori ma koro idonje wer. Mae mano mi idonje wer koso ng'ato nyalo penjo kamano. Kendo wero biro mana e lek Pauline. An aleko ni oketa ni an e bungu moro to bungu moketa ni nitiere jok moko ariyo machwe kabisa gi dhako machwe kabisa achiel. To koro jogi ne dwa ni mondo gimiya ring'o mar dhano kod remb dhano. Natamra wacho ni katika jina la Yesu Kristo shindo gi Kiswahili kamano. Katika jina la Yesu Kristo shindo. So katika hiyo hali maluongo jina la Yesu Kristo no emna nang'o teko mawuok e lwet jogi. To ka wuok e lwet jogi to adonje bungu. Kama naringo ayudo ka en bungu ma pod en bungu no dhi kamano. To koro nitie duol mane nyisa ni Luka. Na yudo kama yani kama nyalo kalogo. Yes. Mapenjo go machopo e nam. Ma koro onge yo. E nam kanyo po nitiere sauti. Nam ma king'iyo pi to luorore mana kama. Sauti manyisa ni nyonka. Kanyaga hapa adi ng'ambo ile. Koro kachopo ng'ambo makocha cha tawinjo duol ma wachna ni koro idwaro mondo mi los yie ma yie go kuom Yesu Kristo. Tapenjera ni wer abo wer nadi achako nadi to ing'eni lek no odhi kamano abwogra to ing'eni ka bwogra to ing'eni lek moro ma akini iseleko lek moro ma kichung ionge muya yani odhi kod chunyi kabisa. Koro kichako brainstorm mos. Koro kaparo ga ni yawa naleko anyalo we to joka ne miya ring dhano to joka ne miya remb dhano lakini chakre chieng'no ne mano en tuofo kose kenda ane oda chakre chieng'no an kana dhiega kanisa tayelo Yona ka pastor chni kata jo Ebrania ayelo kama dhi kuongo elo ne en Yona automatically kuom higni adi. Gini beni dhi share gi ng'ato kata yen courage yes bang' higni 2 kokoro bara ndasi leko barika ok lek yelo Yona bara en na Yona digiduogo Yona ma apenjo yawa Yona ni too much. Apenjo bishop anto jadolo an ka kiwacho ga ni oyel mo mata na yelo ga mana Yona kila mahali obed new version mar gine good news obed ang'o yani an gimoro amora obed mar Kiswahili obed mar dholuo mo maler Yona. Wachana nitiere kamoro nyathina nyara nluonga nyara ma Nyasaye dwa noorie to pod ikia lame Nyasaye ng'ene nang'o talamo for ndalo 2 alamo lemo kod riyo kech to gicho biro na ok aleko kendo but paro chibiro ni koso lek mana leko mondo alos wer kuom Yesu Kristo. Tabiro loso wer nadi? An naseloso wer adier.
Kata mana kanisa masejoin bende onge. Kata mana praise. Tigo ilemo kanyo. An nan jadon waro kod chang ayuagara. Mane onge loso wich, ne onge kogno gi, yani ne onge kata ni ken necklace, kito necklace, maka ne yani wari die polo. In fact kitamba gi law mabor nyaka piny. Koro apenjo ni koso wer ni cha. Koro ngene ka chako wacho na temane, ka chako loso wer. Dingeni chieng mana chako loso wer, naloso wenda beach odiochieng achiel. Manyalo werore. Yes, no. I composed 2 songs and I won. Songs a beach. Odiochieng achiel. Macho ni okay. Maybe. Maen. Chakre chieng no next Sunday okna yelo yona. Eka na choko ga wer nyaka sani ma ana wer ga wera e winindo seche moko. Wenda mang'eny agole winindo. Aleko na ni an seche ma joni manindo nindo ni ane crusade kamota wer moro mane poka weroga. To ka chungu tieno sechego tate moko seche moko wilgo seche moko aketo gi e simu tamako taloso mane kaka wer. Janeno mar Lolwe TV mana kaka iwinjo historia mar Christine kumoa nyaka kumochope. Samoro nyalo bet ni Nyasaye luongi e kidienje mopogore opogore kata yore mopogore opogore. Gi Christine no luonge e yo mopogore opogore nikech samoro kano dhi kanisa kar mondo mi oel muma moro en nyona ema no elo pile. Mano e luongo mane Nyasaye luonge godo. Christine mana kwadhi mbele. Iwacho kata ni yelo yona ichako compose wer. Yes. Don koro yona norumo. Yeah. Koro kaka segolo wer to yani kachako ndiko wende mo werre. Koro awacho na dagolo wer, koro dagolo album. Agol album no kuongo agolo 206. Kana agolo album no kendo odogo wuok leko dogo biro na. Okelna chokora. Mond liete, nyithi kiye, muofni, joma itigo dinore. Okone Christine ma nyake konjogi. Gin ma jok man gi thago. Te. And I'm like, Tango ma ok timre ka. An Christine ni tu. Kora ana wuona hustle, adwaro. Ta ana wuono sekela jogi na konyo, adhi konyo gi nango. Dadoka para dong na chako wer. Dong samoro wer nigi pesa. Tawacho ni koro gimoro amora ma da wuok e sidi na gi e wenda gi dhi konyo jogi eki. Wasio jiwesa. To emineno nani Pauline an kaka wer anyala choro apogora matis. Kech yo mano luonga go mar opogore kod mari. Ta atime kaka no luonga. Moka time ni wer kaka Pauline wer. Kako biro na leke kaka dhi wer. In fact wende na mang'eny biro ga mag masira, mag pamo. Oloyo lweny, Yesu oloyo lweny. Kata tie mari baba e moromo ka isebiro. Yes. Kor an ka gibiro no okatim ne modification. Anata awere kaka to yudo ka chakre chieng no mano 206 nyaka sani an wenda gin charity. Iluonga kanisa ni abiro kabigo ni nengo ni miya pesa fulani. Kiero gwedha ibiro gwedha. Iwinja maber. Nikech mane kaka no luonga. To mido ka to an be gi wenda mago kaponi kuri keto wabene maber kuom jower mobet piny. Donge ntie wan gi joma wer mag Nyasaye omiyo gi gimilongo ni live concerts. Ginyalo wer maber. Maonge tools, maonge equipment. Magdhi maber kabisa. To jika wan bende ntie majusike ngin seche moko ok abinongo joma pamo na kaka dwaro, ok abinongo jo kalingalinga, ok abinongo ngengo. Koro jaka gole mana original mar jaka gole CD kana gole chande. Kamano Christine ka sama yo wang wadwa ni mondo wadhi e yoyo matindo kapok wadhi ngina mana kamera kacha werna wendi achiel. Kigwedho godo janeno mar duond mi. Awerni wer mana ya mihero. Oloyo lweny, Yesu oloyo lweny, anaye ni Yesu nigi teko. Oloyo lweny, Yesu oloyo lweny, anaye ni Yesu nigi teko. Giwend Christine otieno mar oloyo lweny kendo Yesu nigi teko. Kendo nena diere Yesu nigi teko kaluwore kod gima Christine onyiso kuma no nyaka kuma koro osechopeni. Obro dhi e yo matin kete mana Lolwe TV kik idhi mabor.
Yesu ema oromo osana gobiro tolworo onge. Chenro en duond mine rwakni machiegni tielo mar ariyo ka ng'at ma samoro ne onge but wang' jowi mare. Aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio en Christine Otieno, ma bende kidhi YouTube kacha kamoro amora kiwuothe kata kiwuothe ndara, geche, kuonde ma ji ywegi, inyalo winjo wendene mang'eny sana. Christine Otieno ema gogo mbaka odiochieng' ma kawuono, omiyowa sigande gino motimo. Ka bende kwabiro e tielo mar ariyo, Christine, chien kacha ni nyisowa ni lek ne ng'eny. Kendo lek gi sama ne gi ng'eny, ni neno ka ikelo ni ji mopogore opogore mondo ikony. Ne gin jok man gi ng'ol. In be seche gi wacho ni pod idwaro pok ichopo e kiwango cha. Nyisa kaka lek ni no come to pass. Erokamano. Aparo na chako mathin. To nitie seche moko mabe obiro kaka tem. Kanyalo remember achako wer 206 lakini mondo ng'ato ng'e nitie ng'ato ni Christine Otieno ong'ere 2012. Koro 2012 kachicha nitiere award moro ni Ruva Award. Koro wenda mana wero kech kalure gi tabu mana kale to chopo kamoro anyalo paro ne chieng' moro ne nyalo pro dire Muchuki. Ni romna dire Muchuki. Winjo to na winje. Ni winje. Mshiki lozi moko manyaki keti belt nyaka kidhie nyaka jadima bede barabara. Koro mono chopo kama koro ne wan nyaka gi strike barabara. Koro jaoda ne onge no dhi India kor ka tich. An mana ntiere ot. Aman mana dong' e tich. To gari ne wan gi nyamburko moro kanyo yendo. To apuonjara riembo. Kasepuonjara riembo ka jaoda biro to nyiewo na gari mar siling 60,000 wiya pok owil. KUE that san. Ok apagariyo. Apagariyo mano koro Jose mano kora sichako wer. Diere Muchuki no 2 what? Was it 8 to 9 kacha paro. Koro jaoda nyiewo na gari muti KUE mako chope mlima Mtaiga nyako kwam. Obiro ywaya. To kinyi kigo start choko ol oyago ng'edene ma wololo ka ji neno ma ni wololo odonje Illuminati onyiewo enje developers onyiewo timno nade onyiewo gari ting'eni gino nodonjona matek makonto jogi ken Mungu ndio sonko wa masonko ingina donje studio tawero wer mawero ni sonko wa masonko ambaye Mungu ndio sonko wa masonko taparo Nyasaye manie polo mano chwe mano keta pinyka nong'eyo chunya gimane chunya ne wacho dan go chunga die kang'e Nyasaye magwedho ng'ato an tumia ng'e Nyasaye ema timo ne ng'ato maber gik magudo tete maber akuom Nyasaye to ka gimoro rach Nyasaye be mila mang'eny ga kia kora koni jogi okiani Nyasaye ene Mungu ndio sonko wa masonko adonjo tawir sonko wa masonko kasi no in fact benota mawiro Kiswahili anyalo remember nyako moro nokonya wer ano a compose song iluongo ni Zipora wendni audio hit wendni audio bedo nominated one of gospel songs Nyansa's gospel songs of the year and ng'eni being nominated no kende yani bebe no yiero no kende an mano ne I'm like hey meet nama be ne ber nan ke kamugi keno anan ngiera ndiko anani mano chama na chumbe gi kuon ana
ndim gi kuon anana ne be nyalo kwana kami kwana ji na mang ji auchiel mag Nyanza ana achiel kuom gi ne mit na ma ne be na ma ana uri na sego ne sero kaman kara maber duto pone ne mbele na koro kwa biro ke sisi ching award to ni anda wa ano ngai sina seto sheka bing mundo mende no kena oseroma and the winner is Sonko wama Sonko ingene pino chama wuotho tama to kore ka ng'anyo biro Sonko by that time ne senator ingene ka Sonko ne timre diere cha nda miya pesa nyavo 100,000 wiki kwil ne wacho ni gimora mora madhi wuok kuom pesa ni ema dhi timre nade dhi kuom wasio jiweza koro ina wina osemi 200,000 to ni wacho ni gimora mora madhi wuok kuom wer mane ngene temptation malose cha dhi kuom wasio jiweza 200,000 mabende ok nang'e 200,000 ngini Sonko biro kose biro yani that time ane jonge ntie ng'ato ni Christine Otieno mane break yes mane wan gine wan KCC president bobet kore ka Sonko dwa biro one by one yani ing'e kaka unjo media uchalo ga kila kamera skoro menyi kendo anyalo paro that very week nadhi karibu station stairs sio KTN sio Citizen kech na nyiso Sonko ni governor ni by that time senator mheshimiwa nimeshukuru umenipea pesa lakini mimi sikuimba wewe mimi nilisema Mungu ndio Sonko wa masonko lakini nimeshukuru kunipea itatusaidia kwa kazi ambayo tunafanya ya Mungu tokadia manya sai na gola 100,000 na tere children's home wan children's home wa support kaka church mar pefa to ni wagero kanisa ka 100,000 atere kanisa to sasa ngini nyathina tonge school fees manen tem nyaka nyathina kodi mam na uja nilipia unachukua pesa yote kati na pesa mar golo KCC mondo waduogo ot anyalo remember na kao taxi to kana mulo pesa no kore matemo kelo ni nditire moko mabiro kaka tem to nikech seche moko Nyasaye bende temi kosetemi to keti maber kamoro kech ochako gwedhi kech ana Nyasaye ni gwedhi tich malweta ko gwen sa 12 ng'ena sewuok adhi tich adhi jokali koro nyaka ne wendi hit mai win award mai chak konyo nyithindo ma ok nyal mano mano mimi jingo mar chako charitable foundation koso awards aseyudo 19 mamoko be ikelo na ma ok ginene ok yani akia ipo hapana chopo moko be iwinyo ni Christine tulikuwa KCC na wewe ndio uleweni hii na nikapewa nikulete kaka for example no mi Elena Mtawali singenge Elena Mtawali aliniletea moro ben Maranatha award anakia moro ni impact award man latest impact award impact award ne bedo gi social media te royal media te gini mani gwet pima ng'iyo ng'ano ne wan anyalo remember ne contestants ne wan gi wakina Emi Kosgei ne wan gi Shirwa GP koro ne ng'iyo ng'at matimo gimoro e society ma consistency ma poko weyo an gi ministry ma chokora every Saturday chokora nyaka chiem kata onge kata antie lazima ntika mitedo ngi to gi chiemo to atime gi passion yani ngi mahero kech nyal paro kaka no kel na gi monda kony gi cha koro seche matimo gi gago afeel ga ni atimo gi moro maber zaidi an gi gimoro ma ching holiday moro akela mondo liete nyithi kieoda atino gi chiemo kaka tin rwak wendo ni modhial kan gweno mowang mobul moted machal nadi chiemo ma the best gi chiemo tagolo lepa tamiyogi Christine iniso kanyo ni konyo nyithi kie mondo liete seche moko yudo ni piny tek to kaka ni isechiwori kendo ne luongo ni nyaka ikonygi ere kaka idhi ma ineni kendo iwacho kanisa ni ka bang interview ni nitie kama idhiye seche moko piny tek adiera onge lakini bedo ni ne luongo ni nyaka ikonygi chuno ere kaka itimo be nitie jok ma samoro go ije gima to ngawach kanyo ni ng'ama go kata nitie kata charitable foundation mina ni wacho chande banka setimo kasebedo katimo gigi mang'eny kora acho ada bedo foundation of which na register igni abich mokalo ena kanyo charitable foundation ena kanyo mara
machulo ne tax every year, but it is just there. Pok atime gimoro amora. Sani kana launche last month tarik 10 dwe mar 4 kana launche adwa ng'eyo ni dwa timo nang'o, adwa timo kode nang'o. Kapo nitie jok manyalo biro come on board, maybe kap kora bo keto gini maduong' ma kora bo kawo nyaka nyithindo mang'eny tabiro rwako, lakini sama loso kode ni to pod onge. Mana matis manong'o kuom jua kali mara, to matis manong'o kuom wer ema konyogo jogi. To en gima timo ka be I believe ni moro wacho ni Nyasaye manochako gima ber kuomi cha nyaka otieki. Nikech an gi chuny mar miyo nyithindo gi chiemo, ok anyal koso. To kata kapo na koso, mama no biro miyo gi chiemo to ondiko abira chulo kata bang'e. But onge chiemo gisekoso kata chiemo setama chulo na nyithindo ko tamre ok ochiemo. Nyiswa pek ma samoro ikale in kaka ng'ano matimo gimoro kaka ng'ata chielo wuon moko depende kuom ng'ama chielo mondo miye kony. Pek mage ma samoro ineno? Ng'eny sana. Kaka samoro sekodi ni akeni tija na dhie karang'o. Anja jua kale. Ana uso rangi mag geche. To tich dwaro wuon go. To anago na jawer. Interview be nani Pauline ndo bi interview ka. Interview dwara kure. Idwa na dhi awer ke kure. Kaka sani weekend ani onego adhi Homa Bay, onego adhi Migori. Samalo siku na nyisina akadhi children's home Kawangware. Ido ka seche moko chunyi dwaro mondo mi tim to kinya timo. Ai to kod gima na chako wacho challenge moko anu mar rach maduong' zaidi en achiel. Gima wacho ne chien chande ni an koluonga to ana bira. An kata launch. Emi launch na nyenche jobiro ka yani jawer 186 186 artists mabe ko nginyalo wer gite. To wendo manitie. Lakini ne mit to dhodo mtoka. Nalungo jite. Koro atemo wacho nade. Kitiyo ni Nyasaye gi chuny maber. Gigi yawa. Anan kato bedo ni ng'ato nyalo ni seche moko Christine o kaka wer ok gwedhi donge. But ana time ne wuonwa manochwe manoketa piny. Ong'eyo chuny manoluonga. Omera udhi ira. To Grace mama wachi gi akeka tanga wachi dholuo. Grace is there to stay. Yani loknang. Yani Grace nitiere kanyo en ok nyal gole. Ana dhi gi Grace. But favor to wanyalo pango laini kae kata chiemo ne ji chiemo kichopo kacha tito mchele rumoni. Favor to gik moko makata ok ing'eyo timore. An mane madhira. In fact, kata wasa pago chiko ok ayudo nikech ang'eyo wer molo jite. To ng'wono no kulingana gik matimo. Chunya beler kapisa konyara Luis. Iluonga launch abiro makata kiai. Iluonga Facebook so longa sine ntie bobiro. Abo chung kod ji nyaka ok ni joma nyalo gi joma yani anaonge gi standard na. Tabido comfortable kwanza kuwasie jiweza zaidi. Kochi mchokora nago. In fact, kidhi Facebook na bido kama chokro ma kama you don't believe in ma enan. Kata mana ginena, kata mana baga na kadhi tao nan. Baga na chokora matingo. Gima nyalo timo aonge. Environment no ine kod gi pile. Actually there's a time mancha duk ni wang kama tiye. Roisambo. Dukana kama ne mach onego beni bire. Mach aidha mach dhi malo koni, mach dhi kuch to kudogira. Ayudo ka chokora ywak kedho kanyo Nyasaye. Ka odin tong wang ang'o chim kanye kwa madhi. Ayo kuchomeka. Kamano kaka ng'e. Nyiswa ber mar samoro iseromo godo Christine. Samoro wuodhni. Pod bor. Kuma no chakore be bor. Pod idhi. Ine wuoth. Ber ma samoro iseromo. Mano mitna. Yani kaminena ni kaka bet kodi ni abet kodi Uhuru Kenyatta president. Anyaka Shuja mar Kenya. Shuja HSC head of state communications. Mano donge ber. To mano donge ng'uono mar Nyasaye. An state house an gi passport moro ntie passport moro mano miwa Kenya mar Kenya. An kama wuothe, in fact inyalo penjeri ni mama ni en nade. Watu wengi hawanielewi. Ng'uono telo mbele ndaluwo. Gik moko ntie ma yawre ma bakia ni yawre nade. Dhoudi yawre. Yes, state house iluongo nango Ikulu ya rais. Ololwenye mnene chikirako kaka chikira mbele Uhuru Kenyatta kobet kama. Uhuru Kenyatta gi Raila. Mana nikech ng'uono mar Raila goni. Polo. Joey. To yani pichni kaka mbaka na yude gie akati kamoro. To ngene koro kidhi bere state house ngene macho koro gin mag mali mag gi. Ok nyano nwang'o gi. But gik manya seche mana dongo. Kata mana timo launch nani
launch manatimo launch mar foundation na mwaloseni gima naneno ng'uono, yani Nyasaye no biro en owuon mobet piny kama moko ni adwa nyis moko mos moko na adwa nyisi na heri ayudo nyaka 1 acre plot launch. Amina to ji obiro na jok madongo dongo jo bishop lakini wakina John Obonyo mano yalo kacha obet mos John Ekind bishop awana raka walitoka saa 2 yani kanyo otmana in fact na yudo kaka rabe awega ni athis ayudo kaka ran trailer unega kaka pap to papa nya kata uru pap kanya in fact otama wacho yani kama tin nikia na kia na rom nade koro chakre chiuno ing'e ang'eyo ni kare gima Nyasaye okete kuoma. I know my worth. In fact aduong kuom ng'uono mar Nyasaye aduong omera Pauline ing'e masin man yani gari ilunga ang'ono TX matin maduong kawai. In fact ma ji okoso parking adek no ma ji yo that street mane biro kama ne wantiere no geng' mang'ayo nikech ne giwacho ni kaka nyalo kalonge. To me mano ng'uono mar Nyasaye. Nyisa puonj mani agodo kalore kod launch mani timo makoro ineno ni in kaka ne in Kristino ni kauri ni nitiere space mani beti lakini yudo ka kare space ni lach. Puonj mane mani ago kanyo Kristo. Puonj maduong Pauline. Ket ji maromre. Kaw kiburi ni igo loko. Humble yourself. Bed piny to ket Nyasaye bed malo. To kila kitu wachni Yesu nyale kaka wachaga. Ing'eyo nalamoga before that launch nalamoga adhi nyaka Katoloni prayer center and lamo giri okech kako Nyasaye kik kuod wiya yawa kik atim gini to akos ji madhi bire gima naneno wene Nyasaye gima wene Nyasaye kisewene Jehova ma weni oloso siepa oloso ma ibe mak dhogi no mako dhoga obet mos ai muti ma ay moluti ende kendo onge garaka sama wangwa Christine wagomba ka chien kucho inso wuodhi gi skundi samoro ng'ato kia Christine osomo nade samoro gipani dark soft life Nairobi ka emomiyo koro gineni ka ipichni kaka kori pichni ni to chien ka nyiso ni Nyasaye ka ok Nyasaye samoro dikoro kichopo kama intie inyiso kacha ni in ambassador mar school moro adwani mondo ing'i kamera kacha ne jok ma samoro winjo sigandi historia ni neno mari for the first time tielo mokwongo mina gi puonj yewnagi titiek nagi social media platform ni gi namba ni mar simu mina puonji wuondo mine makawuono mine manini erokamano ma tadwa dhi ir ng'at moro mana mok winj maber joma winj maber to kada loso godo ada bedo gi wachna da bedo gi dhako moro achiel mawinja ma seche moko iji shusha ni ino kinyal mokwongo mi muma Luka 8:28 wacho ni matek motamo dhano Yesu kende manyalo polo malo kiwe ngima ni ne Nyasaye tikone Jehova duto tete kaka nichwe apiny ka akete lweti Nyasaye botimo ni maber kik ibed gi madharau samoro ng'ato chai samoro dichuo mini gono chai mano dichuo ne mo chai Nyasaye to ko chai samoro Kristo ni moro jirani moro chai mano Kristo ne mo chai Nyasaye to ko chai samoro nyithindi ok osomo onge nyalo onge wezo mago nyithindi moko osomo Nyasaye to pangone gi maber tok marach kaka wacho Jeremia 29 kara 11 ni in Jeremia apango ni gi maber to gi marach Nyasaye ni kod chenro maber an samina kane abet kod ji madongo yani abet kamoko nego bena bete nikech ng'uono mar Nyasaye kik itimori ni pinyanya kane ok dhi skul kan kama mono gi klasa 8 doge skul nitiere kuonde minyalo doge skul iluongo ni Gumbaru tema this kok nya wacho kizungu ibi feel the chini kama intiere ok nyal express yourself nikech ineno ni ok nisomo kata kia wacho ok nyal loso gi kizungu nitiere classes mag English dogo siepa an nadok achako gi English languages atimo 6 months ayudo certificate acho ni itugino nya timo nyaka form 4 adhi atimo Gumbaru form 4 achopo form 4 ok nadhi maber na yudo D+ but remember tija timo ma kata gi E kod an jogi samoro kia ni dhie form 4 kiwuok e odi koso kiwuok e odi after 20 years bang higni 20 kore kadok e school bang higni 20 kawuok e oda yani kada se school bang ok ne kasetieko higni 20 oda bang ka sewe school higni 20 mokalo tadok
chako gi English. Ng'eyo ne interviews kino chakre chon. Iyudo ka idhi kamoro ng'ato ni an CEO, ng'ato ni an doctor, ng'ato ni hata mayiere nyara Lisco Pola. Ana na jawi. Koro ng'eni although I could speak articulate English maber, yani nanyalo wacho English maber, lakini chunya iye kuchat ni gimoro ntiere murema. Ma dok e school. Nanongo D+. D+ nani nachaka bridge godo pare. Ma kamino ni Kenya Institute of Management. Ma bridge business management. Ma join university. UCIU University, the most expensive university in Nairobi. In East Africa. Ma graduate in East Africa, by the way. Thank you. The most expensive university in East Africa. UCIU University. Emana some. Ma graduate degree, business management. Just to manage my own businesses. Koro inbe minena no. Kiki chari chagi moro. Tadako mbeti wang dot. Chakata gomena godo. Omena mana us by the okapi munika na chako hala. Omena mana chako godo chiel and 10 bob. Omena no yagi mane. Kababa no chino kopo nyako. Ano okela mana dicho mundo miyo kenda. Dao no 10 bob. Kech nasi ngiyo gidi tero omena chiro, alot chiro, yen chiro. Achago hala. Omena ne mana chako go. Omena no yagi man ka uono. Koro inbe chaka kamoro. Nyasaye nyalo timoni maber. Nyasaye nyalo tingi malo. It doesn't matter who speaks when the Lord has spoken. Haire wacho no. Okochuno gima ng'ato wacho ka Nyasaye osewacho. Ka Nyasaye wacho ni ogwedhi, you are blessed. Ogwedhi. Chung malo. Kik ibed kiluor, mama. Kik ibed kichari. Kik ibed kijari. Inyalo, mine nyalo. Kamano Christine. Mana kaka winjo Christine tieko ka bende puonjo mine ni kiki chari, mine nyalo chak gi matin ma in godo nikech kata embe no chako gi siling 10. Siling 10 ne momiyo kore ne wang jowi. Kasebedo jata chenro mar Polino yudo Nyasaye orito wan borito. Amina. Sokoro bed gi chi ite mar Yesu ema oromo osana gobiro tolworo onge. Tolworo onge.